Kembe sukari Imbo mar Kenya biro chako tiyo kendo dwe mar 10 kod 2 higani. Maler mogol kod jakom duol mar chiemo e pachoka Cornel Serem bang' piny owacho wacho ne chungo chenro mar rego sukari ema okum kembe mayudore Imbo mar Kenya kuom dweche 4. Makaluwore gi kwayo mar jakom mochung' ne pitho mag olembe Cornel Serem, ka Serem bende wacho ni loro mag kembe go notimore kaluwore ni jopur mathoth ne beto niang' kapok otegno gino maketho ber gi nengo mar sukari. Serem osingo ne jopur ni bang' chako tiyo mag kembe jopur biro yudo chudo margi ma ok olewo kendo ni gibiro chungo golo sukari e pinje maoko kaka yor chiwo thuolo ne jopur ma pacho ka jiwo pur kendo medo yuto magi. Kazi yangu ni rahisi. Watambulishi tabi kabisa. Baada ya hii Tuko tumesikia kwamba tumefunga factories sukari, especially those who are in the western region na Nyando region. Purposely kwa nini tuliamua kufunga ni kwamba hatuna miwa kutosha kushaga na kuproduce enough sugar in those factories. Quite a number of factories were processing immature sugar again, which we felt that they were actually doing much on production of molasses and ethanol, which is not what we have the cane or intended purpose. If we do close for 4 months, quite a number of acreage will actually have mature cane in the next 4 months. So by 1st of December, we'll have enough sugar cane in this country and we'll stop importation.